Lony sipie in gi wach. Aparo ne owacho kare kata king'iye wuon kaka odosore ochal gi ohala moleko mondo mi odonje no. Omiyo en gima ber, gima nyalo jiwe kaachiel gi rowere duto ma ne opuodhi e Nyota program ni gin weche abich motegno. Mokwongo nitie gimiluongo ni discipline. Kaka ja ohala nyaka ibed gi dimbruok e yor ohala. Ohendni mang'eny gore piny ok ni nikech ochagi gi pesa matin, to nikech discipline onge. Iyudo kaka wuon yepo saa 3, kiny yepo saa 5, ruchi yepo saa 7, kamoro okiwuo gi customer maber, mage gik mabiro kethoni. Mar ariyo, nyaka ibed gi miluongo ni structure ma bende oseleronwa kacha. Structure ni biro mi ipogo pesa gi mitiyogo gi mag ohala. Kik irew gigi, kik ikikgi. Nyaka ibed gi rekod makare. Nyaka ibed gi plan kaka owacho ni en gi plan maber cha. Mano biro konyi. Mar adek, consistency. Mano biro konyi kabisa. Obiro miyo ji bedo gi adieri kendo kod ng'eyo ni ka ng'ane ka dhiye to adhi yudo gima kama. Ng'ane kowacho ni dhi deliver na gimoro to chiwo. Ng'ane kowacho ni obiro timo na kama to timo. Mano biro miyo koro ji wacho ni kidwaro ng'ama biro miyi gimoro ma ok ogwenyore, dhi mana ka ng'ane. So product michiwo nyaka bed maber. Mar ang'wen, nyaka itim gimo ni reinvestment. Tiende ni mwandu miloso profit cha nyaka moko dog e ohala. Nitiere duol moro watiyogo ni 50-30 rule, 50-30-20 rule. Tiende atamalo 100, kaw atamalo 50 duoke e ohala. Kaw atamalo 30 konyrigo e yor dak mari mane modonjni e yor konyruok. To atamalo 20 kan mondo mi okonyi odiochieng' moro machielo mane investment mikinyakete aba na aba, kata ka in gi sako maintie to biro konyi. To mar abich mogik ni med puonjori kineno mabeyo gima okonego itim mondo mi sami timo ohala en experience, ochalo class. Ineno mabeyo bendo puonji kaka onego iwuo gi ji, kae mibiro rade gi jogo ma kamoro duon gi rach ma kawuoyo ni tinyalo duoko gi marach. To nitiere chik mone customer is always right. Koro ine ni dimbri, koro ibedo gi emotional intelligence. In ing'eyo gimidwaro. Koro kika ng'ato bi bani wach ma koro odiochiengi okethre, mano ok ibibedo ja ohala maber. So nyaka ang' ipuonjri gigi te nikech kamidwa timo ohala ka ibiro rado gi dhano aina te. Ma ka ok iikori kaka ibiro deal kodgi, to miyo chieng' moro ibiro ketho kamoro gima nyalo konyi. Mano gima nyaka ibedgo, kata ibedo gi duol maber, ibedo jalomba maka ng'ato biro ire to inyalo uso ne maber. Mak mane kik ibed bene mamuol kata malenient ahinya ma ang' imiyo ng'ano koni nono miya gina biro chuli. Inya end up ni ichiwo mwandu gi gowi ma mipodho handi. So kanyo be nyaka ibed gi balance, ema wacho structure chabe. Omiyo mano ka gitimo to ohala gibiro dongo. Wan gi story mang'eny mag jogo mano chako matindo mana matin, to gikone odonga to mana reinvestment ma wacho cha. Ni kawuono ka losa 30,000 takone 30,000 gani 15 aduoke ohala. 15 modongi wakaw 10 moro agone denda mos, akonyra go, atim go 1 2 3 kaka konyora. To modong adhi akan, mane kibiro dongori maber. To kamano